Ke team mar Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag CHAN ma ibiro bagi e pinje mag Kenya, Tanzania kaachiel gi Uganda. Riwruok matayo tuke pinje Afrika CAF osechiwo thuolo mag tukegi dhi nyime kochakore tarik 2 dwe mar 8 higani. Team Kenya Harambee Stars nitiere e pool B. Team mar Kenya kanyo nitiere e pool B kaachiel kod timbe mamoko kamotingo Angola, DR Congo, otingo team mar Kenya, DR Congo, Angola, Morocco, kaachiel kod Zambia. Mano group A e tugego mag CHAN. Wadhi e group B mondo mi wane timbe manitiere kanyo. E group B wantiere koda Burkina Faso, wantiere koda team mar Central Africa Republic, bende kanyo wantiere gi team mar Madagascar, wan gi team mar Mauritania kaachiel gi team e piny libamba mar Tanzania. Team mantiere kata timbe madhi tugo e group C otingo Algeria, otingo Guinea, otingo Niger, otingo South Africa kaachiel koda team mar piny Uganda. Kawuok kanyo wadhi nyaka team mar group D kama wantiere koda Congo, wan gi Nigeria, wan gi Senegal kaachiel koda team mar piny mar Sudan. Nyaka Ramogi pod wadhi nyime magi kaluwore koda kata kotenore koda weche mag tuke mag CHAN kaka nyabiro bago tuke mag group E e alap ma Moi International Sports Center Kasarani ka piny Kenya oseketo e rang'iny mamalo alap ma Kasarani, Nyayo kaachiel gi peyo matindo mag Police Sacco gi Ulinzi Complex. Tuke mag group B ibiro bagi e piny mar Tanzania ka alap ma Benjamin Mkapa Stadium manitiere chuny boma ma Dar es Salaam. Tuke mag group C ibiro bagi e piny mar Uganda, mano alap ma Mandela Stadium, alap ma bende biro bago tuke mag quarter finals. Tuke mag group D ibiro bagi alap ma Aman Complex manitiere e piny mar Zanzibar. Yowuot Benny McCarthy Harambee Stars osebedo gi ikruok makare ka odiechieng' makiny gibiro wuok pacho kaka gidhi e piny mar Tanzania e tugo tuke mag osiep mag pinje 4. Kane wuok gi jotugo odiechieng' manyoro, jatend piny William Ruto ojiwo jotugo mondo obed gi tugo makare koparo negi ni alap ma Kasarani ema biro bago finals kendo Kenya nyaka chopi e finals. And then inside the